twayudo ka gini information go bila yudo mayot emomiyo gimiluongo ni nyumba kumi sani koro yude ka dhie maber. Yes. Akia kata unu gwenge unyumba kumi tie but one tap gwengwa en gino manitie. Magi gore simo to gi compare notes gi chief, assistant chief to gi jaduong' gweng'. Mapile pile wangi na ngaga ngomotimra ngowa e kor gweng'. So magi gik maparo ni sirikani osetimo matemo konyo arita. Ok inya gengo ni koro ni ji odak gi kwe 100%. Onge. Nikech gima ang'om giri mamiyo gik timbe njore medore. Onge mar tich. En achiel kuomgi. Nikech sama ji onge tich to gimanyo kaka gikonyore. Emomiyo ka iwe daram super drum ni oko gotieno nikech sani koro koth chwe. To dhi oyudo super drum mar 1,000 ni. To wuok kode to piem opuko to kinyne ka en chiro orangwe ti usa guro to yude gimonya timo godo gike moko onyiewe godo airtime ne odhi omadhe godo soda bath duko sebudho ne soda gik kangumu odhi otime onyiewe nyalawe moro ineno nikech onge tich onge kako yuto. So onge piny madiwach ni Afrika ka ose solve gimiluongo ni onge mar tich 100%. Emomiyo kata bed ni gigi timore ni nitiere lokruok mosetim kata mna migao mar pobila tibro yudo ka njore pod nitiere. King'iyo maduong' miluongo ni terrorism, yes, manyo kwa North Eastern ka benda pane serikal osetime maber. To gini kiloso kod gigi bro wacho ni en ni wach ma jopiny chiwo piyo piyo ne obila. Ma kineno ng'ato moko chal ng'ama niga ka tisem nago simu bila kata jonyumba kumi tiko negini ng'ato to nie gweng'wa ka to wuotho ahinya to kochal na jagweng'ni to piyo piyo bilose biro kawe tidhi penjo tedo ni karanyo ng'ado boda obiro ka otimo survey mondo gibi gitima ng'oa. Nitie matin mosewinjo ka timore lakini ng'enygi tapani serikal ni osebedo gi nafas mar nini podok ber nitie mang'eny monego tim. To duto en ni japiny nyaka bede opara mambele mar ng'iyo ni to information maango ere kaka wamiyo jogo manitiere migao mar arita kwe mondo gitigi information ni. Marach bende nitiere marach ma en obila moko nitie mosedak kuonde mang'eny ma Fred wachoga no bila osebet ramba kacha higni mang'eny makoro ken giri luonge mna ni Mutiso ni aje. Gise ng'iyo osekendo nyaka kor gweng' en yuorgi. So mago bende ni neno ka serikal nowacho ni going forward obila nyaka kaw mna higni 3 station to tima ng'owa to nikech koro gise kaw higni 3 ageno ni edweche mabiro mbele ka nyaka higarum wabro nene kubila mose kaw higni 3 station ka station otim nade oloki nikech kane gichiwo singo ne gibro timo mano koro sani e sam idwa nene nikech en higni 3 nyaka ne giwach mano. Governor, Nairobi kaendi sirikal mokalo noketo omenda maromo bilion 15 mar guro wang' dede mane nyalo konyo e weche mag gayo kendo geng'o njore. To chal ka gima maendi pod ok okonyo kama duong' ahinya. Pod wayalo weche mag midhiero mag njore matimore e Bore City kama jaka.